Erokamano Oklio. Apa naneno gechego nikech abiro chon matin. To ok ang'eyo ni kare okwach kich ne ni machiegni. To kadwa chak mbaka mar Kaguchia, aparo ni kata okwach kich odeko. Ing'e ni Kaguchia en guo Gachagua. Gimomiyo en guo Gachagua, jogi osebedo ka wuoyo marach. To ma en gima rach nikech it is political intolerance. Democracy nyiso ni ayiero ng'ama dwaro gi sama adware. To ka koro wagike ni koro Kaguchia wuoyo kendo wacho ni ng'ama biro support president gibiro deal go. Apa ni wadhi kama rach. To mano emomiyo nwasiemo wang' Murkomen ni political intolerance onge space e pinywa kawuono. Kaguchia weche manowacho ne gin weche mag incitement. To kendo kaluwore gi nyako manowito ngimane, iparo nyako mano oketo tattoo mar president. Nowito ngimane ma nyaka sani pod wago mos ne familia mar nyakono nikech nowito ngimane e sa marach. To ka gigi pod timore, to pod waneno ka jotelo ma Mount Kenya pod wuoyo marach. Gachagua osebedo ka wuoyo marach, political incitement. To jogi ok ni giwuoyo marach, ni gidwa ni giwuo marach. Gidwa ni gibed relevant e mountain. Koro okwach kich owinjo bed ni mako jogi. Nyieni owinjo bed ni itere court to miye charges madongo dongo mag incitement. Kata ODPP owinjo bed ni process gik madongo dongo mondo gi serve as a lesson nikech we are approaching the electioneering period. Koro in ka ng'ato koni kaka an wuod Oyugis ni ka support ng'ato to koro kik anyon dalawa tibiro manya nyaka bwo otanda. Kata pondo to nyaka manya. Kamano. Nyombo be ka nyombo Gik to dho iduoko. okaw. To machielo cha tang'o to sha to adhi mana Sugoi. Ing'e ni en wach miwuoro ahinya. Pok nwagik kama wagikeni. This is the lowest level mar leadership ma waseneno e pinywa kawuono. Koro miyo an be ajiwo sirikal ni jogi maki ok Kaguchia kende. Wasewinjo sentiments gi around Mount Kenya. To ok ang'eyo, aneno ka nitiere behavior moro ma ka ng'ato nyako weyo to kineno kata picha ne e kor ot tikawo iyiecho. Nitiere bitterness moro ma ok ane ka koro en ne weche mag governance, it is beyond. Koro miyo ng'ani de make, de nitiere ambe dasea okwach kich mondo make chon. To mano will not stop there. Wadwa ni mondo Gachagua bende oluongi mondo en be onyiswa ni to political incitements gi itimo gi nikech ang'o. Nyicha the other time nwaneno kowacho weche mag jo Kalenjin. Ang'o momiyo josiasa tiyo kodwa marach? Sama iyiero gi tiyiero gi ka gin kendgi ka gichiemo gichiemo kendgi. To kogik ni koro iriembo gi ofis to gitiyo kodwa mondo wakony gi dhawo. Agombo ni jopiny kik kony jasiasa moro amora dhawo. Kane gidonjo ofis ne gichiemo kendgi. Sani koro kete ni en community. Onge Kaguchia ok kony ng'ato Mount Kenya, okonyore kende gi nyithinde. Omiyo kik otam ng'ato dhi nyombo, ji oter dhok. Kik otam ng'ato tiyo gi SHA. SHA en pesa mar tax marwa. Erokamano. Erokamano. Mano ji mogoth nyakora Mojwang. Ka wantie ka kod Cecil Miller, iwakili kendo gi lony mari.